Koro yangore ni ute manengogi ogonyore matend Kenya Kwanza osebedo kachwalo chenro mage ok gerne jogo ma onge kod udi kaka osebedo kaliekore to ibiro nyal ng'iewo gi mana gi jogo mantiere kod yuto kendo osebedo kachwalo osuru mar 1.5% mar yuto margi. Moyangi gi komiti matayo chenro mar gero utego e od bura e kinde winjo pach oganda jo Kenya manodonjo e odiechieng' mar 10 riwruoge mag rawere jogo mane kod ng'ol kod kinde ma pacho ka bende ne oyudo thuolo mar golo pachgi e wi weche mag chenro mag gero utego. Chenro mar winjo pach jopiny nodonjo odiechienge mar 10 chenro ma osebed ka itayo e od bura mamalo. Oganda modak kuonde mayuto ji ni piny onyiso mor margi gi chenro ma kamano magigeno ni koro biro ting'o gi malo kendo loko ngimagi. I appreciate the idea of the housing we accepted as people from Mathare, and we appreciate and thank if we can consider us and consider our people of living disability, even single mothers as they have said. Hii pesa ndio imekatwa watu. Inahitajika isaidie watu. Ni njia gani tunafaa sasa tunaongelea tutaitrim ki corruption. Tafadhalini kama hii pesa imewekwa ya kujenga nyumba, wache iende kwa nyumba. Wache ifanyie wananchi kazi. Jochung' ne rowere manoyuore twak makamano bende onyiso mor margi gi chenro mar gedo mar udigo ka jokanyo e riwruok johala e sekta mar Jua Kali onyiso geno margi ni chenro makama biro jiwo ohala e sekta no kendo chiwo kuonde jot mowinjore ne oganda. We as youth in the construction industry support the housing levy because it will unlock the affordable housing program, and we also support the legal framework that is being put in place by the finance and the housing committee, the joint committee. When I look at the representation of that board, there's no youth representative or a minister of youth who can talk about or represent the interest of the youth. Kata kamano, oyangore ni thoth oganda osebedo kaonge kod ng'eyo makare ewi kaka chenro makama biro tiyo. Komiti mar od bura noyango ni utegi ibiro mana ng'iewo gi jogo ma osebedo kasolo 1.5% mar yuto magi e aguluno. For these affordable houses, if you don't have an income, you can't own the house. Because the house is not free. So, because for you to qualify for this house, you have an income. So then how do we make sure it's fair in that the person earning a small salary is contributing to the house that you're going to buy, even maybe when they are not able to buy it, and then you're not contributing. I think that's the point they're raising. For those people who are going to be considered for the houses, allocation of the houses, they should be the people who are actually contributing 1.5 of their gross income, be it salary, or from business or from other sources. Bende oyangore ndipo nono ni chenro no puodhi kendo odhi mbele biro chuno jo Kenya duto mantiere kod yuto mora mora kata biro ni okondik gi tijo sara to yuto gi ibiro timne gi nonro kendo ibiro juogi osuru maromo 1.5%. They are not understanding that their incomes are going to be assessed, right? And they are going to pay 1.5% of their gross income. Those are people who are not actually working. Maybe the people in Jua Kali, Mamba Boga, and those kind of people, they are not understanding that. They, what is in their mind is that the people who are working, they are going to be deducted 1.5%, put out the houses, and then now they buy the houses. I think this is something which Chair should come out very clearly. Riwruok mar okinde mapacho ka LSK kata kamano podo nyono piny ni chenro makama nyaka tim kalore gi chike mapacho ka kendo nyaka chiw lere wi kaka ibiro ng'ad pes jopiny kod kaka ibiro yud lowo migere utego. Apart from telling people they are supposed to pay taxes, you need to show them who is going to collect, how, where, and when. One of the aspects of good governance is transparency and accountability. Is it proper accountability to dispose of public land, prime public land, without getting due compensation for it? We're a God-fearing country. And even if we were not God-fearing, being law-abiding means the means and the end must be appropriate. Mabire seche madoho mapacho ka osegolo ng'eto matamo chenro mar gedo mar ute manengogi ogonyore dhi mbele nikech en ataro mar chike mathurka.